Homa Bay kama duol makedo kod mibadhi EACC ondiko ne Governor ma Homa Bay Gladys Wanga kakoro gipenjo ler mar jotije 11 manondike apise. EACC bende penjo kaduol mandiko jotije kata Public Service Board bende ne opuodho lemogo. Kata kamano duol mandiko jotije county ma Homa Bay ne okone Ramogi TV ni lemogo ne gipuodho kapok Governor no olandogi. Mana kaka duno koth lerono, EACC bende koro osiemo Governor ma Meru Kawira Mwangaza kuom keta pis jotije mamoko e tok chik. EACC ne ondiko ne Wanga kagiwacho ni lemo mane opodo ne jotije 10 apise kod achiel moro apis jalupne ne otime tok chik. Kokale gwelo manyocho timo tarik 11 dwe mar 10, Wanga ne okawo ji 10 apise mar Governor ma owinjore konye ng'ado rieko e kidienje mopogore opogore, ka ng'at achiel bende wal mondo bed jang'ad rieko e apis jalup Governor. E barua manyocho ndik ne tend county ma Homa Bay, EACC wacho ni Homa Bay ni kod jong'ad rieko 11 e apis Governor, kama chik to yie mondo ndik mana 3 kende: jang'ad rieko e weche mag siasa, weche mag chike kod weche mag ochumi. Chik bende oyiene Governor ndiko jata chenro e apise kata Chief of Staff, Director mag weche mag fwambo kata Press Service, kod jochiw kony mamoko kaka jariembo, jatedo kod jatij dala kata gardener. Jata tije mar EACC Twali Mbarak koro dwaro ni mondo Wanga ochung welo mare kendo mondo ne ni onge lemo ma ochiwe tok chik. Kata kamano, kane oloso kod Ramogi TV, jata tije mar board mar ndiko jotich mar county no Ruth Alo ne wacho ni welo mane Governor Wanga otimo ne opuodhe yo makare, kendo kata bang' welo no board ne oluongo romo kendo opuodho ni welo no notime yo makare. EACC bende ondiko ne Governor ma Meru Kawira Mwangaza kama itude kod gwelo ji mopogore opogore e apise mag county ma ok oluwo chik kendo tiyo marach kod apise mapok otieko kata dweche 2. Kawira wachore ni ne oketo jotije mag county gilando hande mar kambine man kod wang' jowi ma iluongo ni Baite TV, kama jok ma ok otimo kamano to bwogo ni obiro riembe tich. Kawira bende ne owalo jaode Murega Baishu kaka patron mar rowere ka achiel kod lemo mar jambetre mar Hustlers, jaode mayore rome duto mag county kendo chiko jotije mag county no. EACC bende wacho ni Kawira walo nyiminege 2 ka achiel kuomgi oketo kaka jarit mare, ka bende director mare mag weche mag tudruok Hilary Mutuma ne owale tok chik. Jatatije mar EACC Mbarak koro dwaro ni Governor ma Meru nodwok penjogo ma itudo kod welo ma otime tok chik. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.